Jaod bura ma Kuria East Kitayama Maisori okwayo jood bura wetene kotelnegi kod jood bura manie kamati mar somo e od bura mondo jone ni giketo omenda moromo e sekta mar somo. Kanowuoyo e skunde sekondari ma Taragai, jaod burano nopuoyo jatend migawo mar omenda John Mbadi kuom wuok oko kendo lero matut ne oganda chandruoge mosebedo komako sekta mar somo e pacho ka. Kitayama nolero ni gima ber ka en gima ber ka od bura mamalo biro medo omenda moromo mar somo kaka yo achiel mar bero weche mag somo maonge chudo e pacho ka. Komachielo jaod burano nokwedo jogo malando weche manono ewi jatend migawo mar omenda. Mati ya elimu kwamba sisi tuongeze pesa, yani wabunge tuongeze pesa kwa ajili ya capitation itoke kwenye ile iko sasa hivi 15 ifike ile ambayo inatakikana kisheria iwe 22 kwa kila mwanafunzi. Na kwa kusema pale hivyo alisaidia nchi na alisaidia Mheshimiwa Rais, because ni vizuri kuwa na viongozi sana sana mawaziri ambao wanasema ukweli, sio wale wanamhadaa rais alafu baadaye kunakuwa na madeni kwenye mashule, kwa sababu pesa hiyo isipofika then kunakuwa na debts nyingi, madeni mengi kwenye mashule. Watu, walimu wanakosa kukaa shule, wanatoroka shule kwa sababu wanadaiwa na wadeni wao. Kwa hivyo Mheshimiwa John Mbadi, endelea kusema ukweli, endelea kusaidia Mheshimiwa William Samoei Ruto kusema ukweli, na ningependa nitoe pia usia kwamba waziri wote katika serikali hii, angalia ukweli ni nini, sema, pana ogopa, kwa sababu ukiogopa kusema utajificha nyuma ya uongo, baadaye utamwangusha Mheshimiwa Rais. Tutakapokuwa tunaenda pale mbele, watu watasema yeye hakufanya.